John Jatenda obila Douglas kanja osida hayanga chenro mar gichako mano mar kedo gi midhiero madang'ni mar paro kaka yore reso obila ma osebedo kayudre midhiero makamano. Kane gilosero mano bagi mbaleny ma African International University giwacho ni medruok madang'ni mar paro kaachiel kod tuo mar obwongo sekta mar obila ikelo kod luoro mar obila chopo ir johocho kitich magitimo pile ka pile, koso nindo maber, ting' mapek mar familia kama kuom gito tiyo gi yedhe mamero ji. Kanja osingo mar keto kenge maneno ni obila yudo kony mapiyo kaka nyalore kendo gidhi chiwo tiegruok kaachiel kod puonj ne obila go. Before deployment, we want a situation whereby our OCS plus his officers in that particular station, they understand their responsibility to our constitution and to the people. But then, in order for us to achieve that, training becomes very, very important. Because we want these officers to perform their duties from a point of knowledge. And we would like to be able to engage the services of our faculty beyond their daily academic duties and responsibility, to be able to give us support in the two other areas why we are here as a university, to do research around issues of mental health, and perhaps to be able to document some of the things that we can do to be able to improve and support our national police service and our people around this subject.